Okinde mag Raila Odinga kod Martha Karua kaachiel kod jok makwedo lendo mar William Ruto kaka jaloch e yiero mane otim higani ne obet kod peke nono kaka IEBC ne otimo yiero kaka ne ong'ad kod bura. Lipot mar nono sanduge mag luto bulu moko kuom tesende mane do wacho ni orangi kendo ne opedh e nyim doho kama okindego wacho ni IEBC ne odagi yawo Sava margi kama giwacho ni mano kelo chich. Edwin Okoth leronwa moko kuom penjo mane omienjo e wi nono sanduge ombulugo. Penjo ma okinde mag IEBC kwedo. Bang' do golo chik mondo non tesende goyo ombulu 41 kendo yawo sanduge mag goyo ombulugo. Penjo madongo koro medo mienjo kaka yiero maduong' notim dwe mokalo. In your report, you will only find one QR code and one KIMS validation form 44 that was submitted or that was found in the ballot boxes that were submitted for scrutiny out of the 45 polling stations that we scrutinized. Of all the other ballot boxes, the QR code of KIMS kits in tamper-proof envelopes and the KIMS validation forms Form 44 in tamper-proof envelopes were missing. The question is, where were they? In light of Ms. Soweto's submissions, your guess is as good as mine. Bedo ni IEBC ne ogoyo chapa buge ariyo manigole otese mag goyo ombulu. Okinde ne dwaro ng'eyo kabe buk mar ariyo no ne okani sanduku mag goyo ombulu. Kata kamano, kuom sanduge ombulu 41, 27 ne oyud ka onge kod bugno mabe ningo tese mag goyo ombulu. Penjo maduong' en ni ne gidhi kanye. The assurance that the IEBC gave was that that book 2 of 2 will be deposited in the ballot boxes and it will not be utilized. Unfortunately, at the point of scrutiny, there were 27 polling stations from the 45, or rather 47 that were to be scrutinized that did not have book 2 of 2. The question then that begs our minds is, where did the book 2s of 2 go? He threw an extra 46,000 genuine forms into our elections in the hands of people who could not account for them. When we went to look, we were able to demonstrate that 50% of those forms have been used from a sample. From a sample, not denied, either not used or not accounted for, not returned. Are we going to give regime legitimacy after this indicting audit report? Ka opogore kod buge mag goyo ombulu ma isayo Chebukati kuom tiyogo e yierono e tok chik, mbui mane IEBC tiyogo ma bende okinde wacho ni ne ok oyawnegi kaka dwarore, bende koro nigi penjo. Lipodno yango ni jomoko ma ok jo Kenya ne odonje Sava mar IEBC motelo ne yiero, ndalo mane yiero dhi nyime to kod bang' yiero. Aliens accessed this server 180 times or thereabouts. The longest being Scamago on the 8th of August 2022, Ogudino on the 4th of August again, 1 hour 57 minutes, and then the 16th of August, Ogudino, 1 hour 1 minute. I close by saying, what a mess. Okinde mag IEBC kata kamano wacho ni duol matayo yierono ne ok ni kod ketho mora mora, kendo ne gitamore yie yawo Sava nikech okang' ma kamano ne nyalo rocho arita mar mbui margi. My ladies, my lords, we objected because those persons once identified, their personal security could not be guaranteed in any way. And that explanation was accepted by everybody. Ywaruok e kind IEBC kod jogo machwalo ng'ure dow ewi yiepo mar Sava koro mienjo kendo bang' ywaruok ma kamano neno higa mar 2017. Okinde koro kwayo doho mondo gol koki. If it reaches a point that elections are not transparent even to the Supreme Court, and I draw inspiration to the provisions of our laws that provide once a petition is filed, the entire infrastructure of that election, ballot boxes, ballot papers, forms, are submitted to the courts. Ask yourselves, have you been given access or have you been handed over to as a court the entire election infrastructure for the presidential elections 2022? The answer is no. It is in the hands of the smartmatics, and they've said they shall not give you
do what you want. Lipodno mayango kaka yiero notime tesende 41 man pacho kae. Kore dhi mipek seche ma jong'ad bura dhi dok chien mondo ndik bura ma jopiny rito gi siso chieng' wuok tich juma manyien. Edwin Okoth, Ramogi TV, e doho ma Milimani,